an kod kwaya ma iluongo ni Manywanda Youth Choir mane be welo kawuono kama untiere kama gibede akia to warwakogi. Achako arwako kwaya machielo ma iluongo ni Wayagi Church Choir. Wayagi wuok Manyata District, Amalo. Wayagi Amalo mano kwaya mano gwelka akwaya mono ja University kama jadung university wan gi jadi aneno elder wan kod elder Moses Mugesi. Elder Moses, just wave. Amen. God bless you. Yeah, I represent the university team. I know they are good enough in the meeting. There is COVID restrictions. Some of them are not with us, but feel welcome and pass our regards to them. Yena mono me duogo kendo koni an kod friends mag James moa kuonde mopogore opogore. Feel welcome. An kod jomiluongo ne, let me come Malokoni an kod Pastor Roth Oroto and Mrs. Pastor Inkan chunga fuafa uru together jidodo fuafa uru together wero mane again jadi makonya rwakogi an kod program ni nitiere wende Nyasaye. Ka in gi wende Nyasaye wan gi wer namba 278 kuom miyo Nyasaye wane uru mapiyo piyo. Wawero wer namba 1 gi koras kende mondo kik lor nitiere